nas obed daktari ng'anyo pod okwako e sectors mag thieth. Ywak nitie ne counties ok ti e weche mag thieth. Daktari. I think an daktari and no puonjwa maber ni emergency services okinya bedo gi ng'anyo nikech wach koponi some in education wach school unyalo ng'anyo kato lose jumbe ariyo tunyalo duoge curriculum catch up. Barabara unyalo ng'anyo kaeto ichung' matin kato chako duogo loso. To thieth kae mane maji kata joma timo fire services okunya ng'anyo nikech koponi uchung' to kako wachno vaccination ok timre, mine mane koro dwa nyuol gi complication, nyathi tho, mine tho, omiyo pinje modongore kabisa ok oyie ne joma ni timo emergency services mondo ng'any nikech ji tho, and mano bedo gi very negative impact e population. Omiyo kaka joma nie afya kae onego wapara ahinya mondo wang'i kaka other means minyalo negotiate between the sirikal, between union, mondo issues obed resolved ma ok en through ng'anyo nikech mano ero at the end of the day jowa ema hinyore, jo oganda wa ema tho and onge progress. And samoro ka koro idhi gi jatelo ni paro ni ng'anyo ni ema biro sort out problems magi. Dong ka koro ino ka koro kendo governors mang'eny gi jotelo mang'eny kata national level gitamore mondo kik tim gine mondo ni koro gidwa wuoyo okina ka population ema lose e wachno. Omiyo wabed gi strategies mopogore mar solving our problems instead of ng'anyo no erokamano. Erokamano ahinya. Weche mag ng'anyo kendo kaka inyalo tieki Dina Gai antiere kar kae gin counties duto.